Koromo kutudore kod higni 13 mar sirikal mar loch gwenge Barmane ma waseneno winjane pach jopiny e kaunti mano ma Mombasa kutudore kod thuon wach mwatwake odiochieng' ma kawuono wawinjane monde. An nyinga iluongo ni Tobias Onyango, an piny mar Mombasa. Wach mar kaunti manokel niendi. Kakuma adier, kaunti nokel mondo omed job opportunity, mondo tije omedre, vijende mondo tije, yani tije mondo omedre. To kang'iyo wach mar kaunti niendi, wan kaka vijende, waneno ukabila nitiere. Ukabila nitiere tije giendi, nikech iyudo ka jatelo moyier nero, en mana gi ng'ate moro monego kaw okete e tich kacha chande. Ambapo iyudo ka nyithindo mang'eny mosomo, mamoko go ngware, jomoko nitie mane, jomoko be yom koteni, to gin gi certificate maber monego bed ni giyudo tich e kaunti. Lakini mondo miyo migi tich, sani tich dwaro connection. Koro an tich mar kaunti manokel niendi, akini sirikal mane mabiro luwo gini maber mondo ji obed masawa equally, manyo nyathi ng'ama ni piny, ok ni ng'ama nigi pesa ema nyaka ndike tiji niendi. Aya mano pach japiny e kaunti ma Mombasa kudore kod thuon wacha ma watwake odiochieng' ma kawuono.